adwa seal corruption kata adwa facilitate zero tolerance to corruption. Gima bro timo abro make sure ni a digitalize everything. Gimora more timo gi computer ma sirkal. Ma gima na asechako kane ane Ministry of ICT. Mane adonjo ministry no iyudo ka pesa mani choko e odiochieng' achiel en mana $60 kende Kenya mangima. Mane domestic revenue. Na dhi matimo digitalization makoro sani yudo ni odiochieng' sirkal nyalo choko $900,000 kata mana $1 in a day. Magi koro adwa timo digitalization nikech aseneno benefits mage. Adwa make sure ni government services duto obedo digitalized. Gimoro ni ng'ato ang' rito ni dhi kawo pesa ni dhi miyo ng'ato asoya ni ka ng'ato dwaro service moro e sirkal to nyaka kuong gol asoya. Mano wabiro timo ang'owa, wabiro tieko completely because everything will be digitalized. Adwaro ni ministry ka ministry nyaka bed gi strategic plan maber mong'eni ministry ni kalure gi mandate mae gimo plan nonego tim, mae kaka ibro time, pesa mare en kama, mae time frame ibro bede implemented, ng'ama responsible for results en ng'ama kama e ministry no kata parastatal no. Kwasetimo mano to wadonje implementation. Implementation ka adwa ni entire procurement process bende wa digitalize. Mwang'eyo ni ka tender nitie, terms of reference mar tender ne en ang'o ma ji duto ng'eyo. Obedo posted ng'ato nene ma enie terms of reference. To magi dong nitiere bo EGP ma bende sirkal ma intie makoro isewuok ni. En moro mosebede kata kimiyo pek ahinya. Ida timiyo mana de mopogore gi ma mano osechake sirkal. Adwa enhance nikech sani pod ok oti maber be. Sani be pod ok oti maber. Kamano osetimre nyaka wang'e ni to jomage mobed ni tender ni. Kosebed ni tender ni wang'eyo ni magi jomobed ni tender ni, magi e prices magi kuot to ji ng'ato ka ng'ato neno. Kata endo bedo awade ji duto neno ni ng'ani eni to miye tender ni to en haki mari adier onego yud tender ni. Bang' mano kak lure koro wadhi monitoring and implementation. Yeah? Implementation, monitoring and evaluation. Wanyaka wabed gi tracking system. Makoro wang'iyo go ni contractor ni nomi tich makama. Ma enie status mar ang'owa implementation with clear indicators and time frame magigo bede ang'owa implemented. Kawatimo full digitalization. Maja Kenya, mane ka ja Kenya bro yudo value for money. Mondo watiek kuo e sirkal. Then ngamu kwelo wan gi chike. Wa make sure ni onge political interference. CID otitijigi. EACC otitijigi. Ngamu kwelo iyudo ni sani wan gi system process moro ma culture moro ma ni ng'ato kwelo e sirkal, kose kwalo pesa sirkal to wuok kinyo dwa dhi chung governor. Kinyo dwa dhi chung MP. Ngamu kwelo timako titero committee, iyalo titero committee titimo ang'owa titweyo. Ok wadwa bedo gi jokuoge mawuok e national government to gitiyo gi pesa go ni dhi yiergi ni koro kendo gidhi e county government. Kata ni gidhi bedo members of the National Assembly. Ng'amu kwelo kamonego beno dake en kanye en committee. Adwa tieko kuo e sirkal. Mar adek weche mag tich mag kijende. Wan gi tabu maduong'. Adwa tieko tabu mar tich mar kijende mokwongo e weche mag digital space kaniti tije mang'eny e digital economy. Kanyo ero adwa yudo ni tije to gi sports ka tuke. Asekonyo clubs mang'eny, obed mag adhula, mag mpira, obed mag basketball, obed mag rugby. Ka endi bende nitiere opportunity mwanyalo konye kijende mondo exploit their potential. Adwa sort out weche mag taxation. Wan gi punitive taxation system. Iyudo musara to ng'eny musara dhi mani ang'owa usuru. Kwasetiyo gi digitalization cha, adwa ni mondo wakel jo Kenya mang'eny mondo pesa obed mitimo go ohala piny kucha. Jo Kenya mang'eny mosebet ka onge gima timo mondo wakel into gainful economic activity mondo